Owere kod mago makajiedo nyako Ramogi wadhi nyaka kaunti ma Migori. Moko kuom jokanyo mag sekta mar somo e sub-kaunti ma wendo dwaro mondo piny owacho obi kod chenro mar chiemo ne jopuonjre mawuok e familia ma ochando kod mago ma odak e kuonde dak ma nweng'o ni e piny. Ma mondo konye duoko piny tuoche ma ikelo kod nok mar chiemo e kind jopuonjre ka achiel kod tieko leo mar jopuonjre e sikunde. Jafwambo marwa ma Migori Juma nigi ler mar wachno. Nok mar chiemo pod okwako pacho kae ka jokenya mathoth ok nyal yudo gago didek e odiechieng' achiel. Nok mar chiemo ni osethiro chenro mopogore opogore mag oganda ma oting'o kata wechego mag somo e moko kuom sikunde e kaunti ma Migori. Nyithindo modak e slum ka jonyuolgi ok odak maber ahinya, ok ginyal afford. Koro ng'eny ne nyithindo ka duogo e skul saa 8 to ng'eny nyithindo neno mana ok yudo gima gichamo. Wan gi nyithindo ma bende weyo sikul kaluwore gi gik mikwanyo miluongo ni scrap. Nitie nyithindo ma jo grade 2, moro ja grade 4, moro ja grade 3. Dak jomoko nitie modak mana gi joma oyie konyogi, well wishers. Nyithindo gi samoro ok yud chiemo to ino dichieng'. Moko kuom jopuonjre mawuok e familia monionge ni piny ok chopi e sikul nikech kech maliyo, ka moko to koro chopo to kech maliyo koro baro gi ndasi. Koro yudo ka nyithindo kobiro skul ok ka gidok dala for lunch ok giyud chiemo. Iyudo ka gidhi samoro wene nyathi chai, samoro we nyuka gi mandas achiel. Nyathi koduogo nyathi ninda, nyathi ok nyal somo e yo makare. Moko be ok duogi, kiny kipende to koni ni japuonj na nindo kech. Koro kaka na riyo kech, koro kaka na duogi no tama. Kana wanyalo yudo partners manyalo organize wa manyalo partner support mondo wachak program mar feeding e school. Sikul pae mado mar nindo e sub-kaunti ma wendo nitiere kod kwan mathoth mag jopuonjre ma osebedo ka lewo sikul nikech midhiero mar koso chiemo. Nyithindo maromo around 220 which anindo as a school nigga population madhi around 680 learners but 220 they marach sama judugo school no ka gionge ngima maber. Koro ng'eny nyithindo dak e slum area to kendo nyithindo masandore ahinya gin nyithindo moko gin total orphan ma janyuol onge, miyo bende onge. Moko kuom jokanyo e sekta no mar somo wacho ni ber ka ibiro kod chenro mar chiwo chiemo e skunde ne jopuonjego mowuok e familia monionge ni piny. Wakwayo nutrition is a major problem sani skunde te. Wakwayo feeding program manyalo biro nyithindo modak e slum kai. Nikech nyithindo modak e slum kai ndi moko dhi without lunch. Migawo mathieth e kaunti ma Migori yango ni oganda mathoth e kaunti ni ma Migori ok yud chiemo e yono makare. Doga ka stunting my national government and 26%. To mar Migori County wana 26.4%. So nwang'iyo matut kaka wanyalo kono indigents. Indigents gin jok modhier mogik e Migori County. Nwayudo ni e study manwatimo gi jo Amref nwan gi jomodhier madhi 25,000. Lipot mawuok e migawo mathieth e kaunti ma Migori yango ni higano ma 2011 nyithindo maromo 800 ma higni 5 ka dok piny ne yudi kod midhiero no mar koso chiemo makare. Juma, Ramogi TV, Migori.